Ne matimore Nyahururu, mano otimore kacha ka kweth mar linda mwananchi bende ne omonji e kinde mane gintiere gi romo margi, kendo kanyo dereba mano mar gavana ma Murang'a ma bende ne nie kwethno e romo ma timore Nyahururu bende ne ochiel kacha gi lisasi. Wawinjana sigana mloso kako George Bati. Romo no ma Nyahururu ne ochakore gi kwe, to mana ka diemo wang' rakruok ne ochakore ka kweth rowere ketho budho. Muoch mar magina ne okwako kor lwasi ka muocho Mbasa e bungu. Kowuok kuma ne jotelo chiwe twak nyaka kuom jopiny ne en ng'wele tienda gima chama tuoni. Ng'ato ka ng'ato ne manyo kaka onyalo tony kinde ma kweth rowere ne ketho romo mano bagi kod gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ma otenore korka kweth linda mwananchi. Liet mar siasa nochako nenore kinde mane kweth no wuok e kanisa mar AIPCA kama dereba mar Kang'ata ne ochwad lisasi ma ok mar mach mong'ere kaka rubber bullet kendo ring kode od thieth. Sasa kuingia kwa gari watu wakakuja na mawe wakaanza kunipiga na mawe. Sasa kunipiga na mawe kutoka kwa wakanifuta kwa ndani ya gari. Kuenda hapo chini wakaanza kunifuruta. Sasa hapo ndio nilipigiwa risasi. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. Kweth mar linda mwananchi koro dwani kawo ndamo mar chik ne joma ne ochano monjno. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. Honorable Oundo has had first aid administered on him, and Governor Kang'ata, who is just recovering from an injury, has also been hurt. We thank the people of Nyahururu, especially the young men who repelled the attackers. They have broke my hand. You can see how it has been swollen. But I'm going to soldier on. We are not going to go back. We are going to fight until the end. If we are genderless, we are brainless, we are useless, then why are you attacking us? We are saying that we will not relent. Monj makamano timore mana seche machuok bang' jatend DCP Rigathi Gachagua siemo kweth linda mwananchi ni kik ginyonol kalau gi tiendgi ni gidhi e kampen. George Bati, Ramogi TV. Wawinjo ka jotelo loso kendo gigolo duol mopogore opogore. Jatend migawo mano mar arita Kipchumba Murkomen onyiso bila kod jotelo mago mag arita mamoko bende mondo mi omed jiwo tekogi mano e kedo kod njore mano mokwako Kenya gi sani. Murkomen oloso kanisa mar ACK Diocese ma Mumias ka bende osejo siasa ma wacho ni amusebedo kata ka medo tulo mar charita e gwenge mopogore opogore. And I therefore call upon the county commissioner and the county security team. You must not relent in fighting gangs and goons in Kakamega and any part of this country. Bwana county commissioner, tunaenda uchaguzi. Usipembereze mtu. Wacha ni blamiwe mimi kwa kukua ngumu kwa magoons na gangs. But that is okay because mimi nataka kisasi kijacho bado ikuwe na nafasi ya uongozi katika nchi yetu. Bishop, I want to pledge to you like I have pledged I pledge to the president and the government that we are going to do everything to deal with goons and gangs that have terrorized innocent citizens in this region and in the entire country. Koke mano wacho jodolo nigi duol makoro sa nigi golo. Moko kuom jodolo makanisa mano mar Roho e county mano ma Migori oseyo jo siasa kuom tiyo kod rowere e kelo tulo koko e kuonde siasa mano ka giwacho kanyo ni jo siasa ema onego se kuom medruok mago mag rowere mago ma iden kaka goons. Jodolo go kautane kod Archbishop mar Musanda Holy Ghost Church of East Africa Julius Owiti wacho ni jo siasa nitiere kod ting' maduong' mar geng'o koko mag siasa mano ma ikelo kod rowere. Gikwayo rowere mondo mi otegre kod jo siasa mano matiyo kodgi e kelo koko. Siasa makawuono dong, siasa makawuono ni en siasa makelo chandruok, en siasa ma masira opong'o iye, en siasa ma weche maricho opong'o. Omiya kwayo jo siasa ni kaber to gibed joma beyo kendo gigo siasa mamuol
makelo ne piny mar Kenya kwe kod dongruok. Mara to wadhi goyo. Ok wanyal weyo mak wagoyo, ta wakwayo ni kwagoyo kura to obedi kura man gi duoko. Nikech wambe kwago kura to kotimnwa gik ma mwaneno kod wang'wa kaluwore kod kwayowa mane kwa mor kod kura machako biro higa manyien. I want to say, as a church, we condemn the goonism that is going on in our nation. And we believe, because we are observing, this goonism is a creation of politicians. And they are the ones who go ahead again and cry about goonism. Yet it is their own child that they have given birth to. So we want to call upon them to take responsibility. Nyukora mojongi githotha inya kendo rowere ntiere chuny wach kama gintiere kar kae na koni kan gi welo adek studio kama sewinjo duonda Tom Duko jalonyo weche magarita kawaranga ne kae ni ango konwa nade gik manoneno katimore chon gik manoneno katimore sani machielo bende ntiere kae kod Oscar Omondi majanon siasa wantiere kode kar kae okonwa neni bende kaka ja siasa dipo ni gine ma iseo gi kae to ne dier ni iseo gi to kiseo jo siasa okonwa kawuono kani en bende kenja siasa en gi gun gi koso oge kodgi mano ka mantiere kod kachiel kama chielo studio ma Kisumu an gi jakom riwruok jodak ma Kisumu Audi Ogada wasebedo gore studio kae ok dichiel ok diriyo wasebedo kode kama thoth ahinya Audi Ogada kituri kodwa e county ma Kisumu oyawre kendo machiegni Kisumu chiona de kawuono. Kisumu chiew gi yongni mang'eny kalure gi mutni gi tungni manyowuok nyoro pod yongni nitie mang'eny ahinya Kisumu pod ok okwe kako nego bedi omiyo ok wachiew maber ahinya kamano gigo motimore odiochieng' manyoro ema dane mondo mi wachaka ne loso kanyo mokwongo ntiere ote mani oro ne ute fwambo odiochieng' no mano manyoro kendo ne gin gik mathoth ahinya mano mani medo mana lose to iloso kata kotenore kod monjo mano timore St. Stephen's ACK Cathedral kopogore gi mano nitiere nok mar arita kwe ma Kisumu kendo kae wantiere gi paro mathoth ahinya gima timore Kisumu en nok mar arita kwe ma jotend arita kwe ong'eyo koso gin jok ma ong'eyo to gi okenge ma gikawo oboke mendiko gi ng'ato nokona kabire studio kae ni penje Audi Ogada barupe mondiko mathoth ne jok makiro ratiro mag oganda gin mage koso mage machalo barupe mane Paulo Matakatifu ondiko ne jo Timotheo ondiko ne jo Kolosai ondiko ne Timotheo ondiko ne jo Thessalonika ondiko ne jo Roma barupe gine thoth ahinya Audi barupe mindiko gi ndiko ka in gi gigeno ni yudo duoko koso en mar temo kadipo ni duoko nyalo mi Chero kamano wach mar security en a shared responsibility omiyo barupe mandiko gi a play mana part mara ma ochik oyie na ni mondo share nikech waduto wang'eyo ni samo wuoyo ni tarita kwe okethre mang'eny ahinya en ting' ng'ata kata wawe mna title ni an jakom an gi gepe mang'eny an jakedo na tero mar oganda an jakom mar the second liberation veteran ma Kisumu County an gi gepe mang'eny ma rito but wagol title go oko wawach ni wan kanye ang'o matimre Kisumu e weche mar arita kwene en adiena sendiko barupe mathoth kendo kirango faenda mating'o kane asendiko kata gik matimre sani gi na chako wacho gi chon achako ndiko barupe chon kabisa ma mamna achiel kuom faende man go ma kawuoyo gi jotelo kendo asendiko gi migepe mopogore yes nitie moko kuom lokruok ma aseneno kotimore manyalo wacho ni gin cosmetic nikech seche moko ka wach tek kaka koro tek sani ni to kwandiko barupe gi kata kwa timo demonstration ok wasendiko barupe kende wasedhi nyaka demonstration ka mano ni record to ibiro yudo ka cosmetic ma itimo iyudo ka transfer moko ma wiye migo itimo to iwacho ni koro changes osetim mago gin olemo ma waseneno ka nitie to gin maweth nikech
thoro mar wach kata wach mar arita kwe to pod orieyo, pod obama moloyo kaka onego bedi. Adwa wacho luoch ni ok wabi olo wuoyo gi jok momi ting' gi katiba marwa, ok wabi wuoyo kodgi, ok wabi ol ndiko barupe, ok wabi ol dhi timo demonstration, ok wabi ol timo petitions, nikech mano e teko ma katiba miyowa. Mana kaka katiba nogono bende miyo migepe mwawuoyo mwandiko negi barupegi, bende wandiko negi barupe nikech omigi teko gi chike ma Kenya ka mondo giti tijni. Omiyo ka nitie weth moro kamoro amora, to nyaka wadog mna back to them mondo wapenj nang'o mar timore. Ok en kare ahinya nikech kata kawuono Nyalenda kanyo otieno mangima, Nyalenda kanyo gik moko timre maricho ahinya nikech revenge moro timore kanyo gotieno, ma bende ng'eny ji obedo gi tungni ma ahinya gotieno bang' nyoro ka tungni ma nyoro gotieno notimore. Koro magi gin gik ma wamonita, to kaka wayudogi onge gima dwa tim. Nyaka wa share gi kodu, nyaka wa share gi jotelogo, nyaka wa share gi constitutional officers mondo gijiw kuonde ma gaps nitie, nikech nyaka gijiw kuonde ma gaps nitie mondo wayud arita e yo ma kare ahinya. Political right, katiba constitution okete maler ahinya e article 38 mar the constitution. Waduto kama wantie ni in, an gi joma moko gi jo Kenya go duto, kata gi jogo te, ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar siasa e bwo article 38 mar the constitution. Omiyo nyaka gitimna josiasa nyaka bedie, nikech katiba wacho ni ji nyaka go siasa. Freedom mar association bende nitie, katiba wacho gi gik mamoko go luoch. Mano e gima nyalo chako go sani. Gin weche mathoth ahinya mantie kar kama pod waluwo to mduka daro kitwak. Ang'ino wawinjo sigana kata ma Kisumu, wawinjo ma Nyahururu, wawinjo matimore gima Murkomen owacho kod jotelo mag dinde. Wachak gima otimore e kaunti ma Kisumu ni, gin jotelo mantiere kar ka. Iwacho ni dhano wang'e osebedo matek mochopo kama ochale kamano. Iwacho ni jogo ok gin jok matindo te, nikech koro sani kik waket ni wabiro wache wi yudhe kende. Wawacho ka ni yudhe dhi marach, to nitie jok moko mantiere tokgi. Kanye kama ntie nikech ok ang'eyo ni narrative maruma youth ni youth mane. Ing'e ntie youth ma party kaka ODM gi young people mane. Matindo wachago ni youth league, women league. Negi nitie kata chon, ne wabedo prepared mondo wa take over leadership. Kasa Oromo. To ntie young people mar idol ma also adopt negi koro gin for hire. Gine mani nwang' ni youth makae man responsibility of your kawe koro tiyo kode. Ene mani nwang' ja siasa madwe chung kaka Oscar odhi okawe dwa tiyo kode. Koro kapok wa distinguish gini, onego wakwong warang' ne youth mane. Number 2, kama gini osechope, daher mondo awach ni on piny ng'ama iluongo ni Murkomen gi PS Omolo obed withdrawn from attending political functions. Nikech kama gintie no, josiasa giro poka, to wacho weche mopogore, koro gino ogogi kidi kama gintie, to opponents magiti go kuma gintie. Koro ka President winja, now I'm talking as a security expert. Namino Murkomen, cabinet ministers mage, or withdraw kuonde mantie political functions. Kara kama jogi nitie jogi use words moko mamiyo opponents neno ni gin owegi thuolo. 2, political parties, especially ODM, iwinjo kaka Jakom uweyo ne en koro kuchung president, ODM kuchung president, wabro wuoye structure. Western to wacho ni gin gidwaro ng'a
Giro jalup jatend piny mano wacho paranya. Iwinja. Jolinda mwananchi bende wacho nang'o? Gidwa piny. It means ni wawe rwako President Ruto imad marwa chuodho ma wawegi wa create wawegi wadwa rwake President Ruto in the narrative mane jakom Raila oweyo no mondo Kenya obed achiel. Kakoro conclave dwaro to sane makore dware e ODM. To gimosina gi gini Cleo ananya paro diere moko norengo nigi narrative machielo, jakom Raila Odinga nigi narrative machielo. To Cleo nyalo ng'isi ne chopo kama yudhe modhe ka wa withdraw wadong' kendo jomong'ere to wadhi pap koro peace nyaka bedi nikech onge kada attack ng'at mang'eyo ng'acha be ok nyal ataka. To gima sani dhi nyime ni security intelligence ma this country kapor gin ga chance magi nyalo paro malong'o. Ing'e ni president ma Kenya Cleo nobiro gi narrative ma very good kaka wan joma somo intelligence. Peace to hold was a very good narrative for this country. To mane umiya nyiso ga ni jo kaka wan mani chien gi jakom, that's why jakom ne was so identify ne bo ngise nyakimi ji a small facilitation. Makimi family moro ma also bedogu giso kamo majority age kagin dana pari odno to make 6,000 geche ni gin 60,000 make control. Mane nyalo migi welfare to continue. Kirango gik madhi nyime sani. Nita ngise ngita pesa migolo ni. Sirikalo nego ben think. Ento rambini en marango. Kato waso structure piny. And I began and Cleo se jimokata ka somo gazeta rango. Nyana las gima jo ageyo ndiko. To mane gima so bedo ka ngisi. Ne sirikalo so bedo ka miyo ji fertilizer without study mar low kuonde mitere different products like this fertilizers. Kodina chuchi fertilizer dabal to production to onge penyotho. Pesa ni Cleo ko tere village polytechnic to tere cooperatives to tere ventures manyalo kelo income, it would have been sound. Tinyengo miyo jasiasa ere anda dwa ng'isi gima ang'eno gibi yie koda. Gima miyo jasiasa ere en sama gitero 10 million mapok sirikani ong'eyo gi agree go joka the percentage mo to ng'enya ka account kichan manyakile. These politicians, and I'm telling you intelligence president ena ngama chunye tut kijang'en gigi intelligence ng'ise. That's why these people like giving me inane 1 million 2 million 3 million nyakoroma par gin go percentage kanyo magiago kain gima gionge percentage magidwa no konjo piny. Why don't they say this is the welfare mo adwa kelo mondo gero ganda ni? We have things that can help younger generation to come up. Temo mi winjo ka ngisi nini tie jomo be youth ni mane onge vision kata 1992 mane wantie pod gini youth nyaka sani. Iwinja kai mu mistake narrative my man onyuol gi milonu gun en an organized people magen criminal by nature. 1992 no nine group mane to kwani manwa lead youth congress to wani manwa lead operation moyout to Dianunani college na biro ka student. I joined it as a student. Wani mang'eyo ni we were being prepared to take over leadership for tomorrow. Guni chako winje karang kapok abiro iroska. Nyoro kai ka un gik muma. Woni en gi jok mage. Mama go to une mane. En gi jok mage. Mago to kisungu. En gi mage, en gi jok mage. Joma en go gi. To koro kaneno. To en tie a generation ma omis prospect mag dongo academically to gi age out. To ka gi age out to gibiro dwaro tich Nairobi ka. To ka gibiro dwaro tich Nairobi ka
to koro en osiep Oscar ma koro dwa bedo senator. Gin kata siawa kucha ma dwa bedo senator. Ka Oscar donjo to Oscar gone simu. Ni ng'ani ng'ina bira dhi liel kama kama. Koro en manu tije. Koro sama dhi kacha Oscar bedo heckled. Kencho Oscar siemo ka onge polisi malong'o. Kata be ok ochiedho papo. Or seche moko bende en ng'ama principal ok onyiew ji. Obedo heckled ka. Ng'achani en owang'. So mae gima osekelo growth mag goons. Nyocha winjo kaka Thandi wacho ka. Koro kata ko wacho ni ji ni wadwa organize you. Idwa organize ng'ati iti mani kelo this narrative. Ero kamano Tom Luku. Iwache kaka en koro yena akel Oscar. Etwak Oscar. Gima timore Kisumu ni jomage momiyo dongo, jomage momiyo onyak. Gin jo siasa mantiere kar ka to inyalo wache yo machalare nikech kawuono ero gintiere kawuono ka gin mar ng'ato. Kiny gibedo mar ng'ama chielo to pori kelo midhiero machal gi. One thing gumana ngisi gi wach ma Kisumu ka events osebedo ma Kisumu mang'eny. To gima timore and very clear ni ipenye ni an bet you could goon or kaka politician ka ngegi example bose chuka maler gi Tom Duku migo ne Kisumu ke chomo sia kichupo ngia ilugo gini achupo ka korute uru gikacha. So what happens is ni mostly jok matiyo kod goons gi gin politicians man kod ideas magma dongis ja piny onge. Koro mostly gimomedo go en seche moko en kod pesa. Apart from pesa modwano nyiewo go mind mar gimdo nyiewo go nyithindo mago koko nyithindo mamadho kongo to heckle jomoko kod violence motiyo go. In election mondo win oken idea, oken ideology kende, oken manifesto kende. Rigging of election work ndijo mosebedo telo kan kich negi rig elections, ndijo mosebedo telo kan kich negi tiyo gi violence against opponents. Bagemi opponents gi intimidate opponent, koro opponent oluor, koro ng'acha idhi nene mentiere. Wach ma Tom Duku wacho wach mar thiedho papani. Thiedho papani ni before the event tidwaro jomoko ji 20 ji 30 timi changa gi njaga to sama koro ngiwuoyo to gigo koko to gi support Oscar to ka opponent wuoyo to bed pain. At the end of the day the perception catch politics about perception and no Oscar o pap odhigi pap nadi ni out of 10,000 people mobiro a rally at least 100 mao madho kongo obiro to pako Oscar cha malich matomata to Oscar okao pap. The next time Oscar gingar kendo dhi romo the other candidate will also prepare. Number 2 ng'ami luongo ni gun ok gin jok ma loyal to anybody most of the time. Gin jok ma most of the times te magedhi awinjo ka commissioner zawacho na according to intelligence report margi kijana manyo kaw ka dhi Kisumu ka ni nyok ging'eyo tich magedhi timo. Gin nyo kaw gi to ngis gin gi dhi chopo kacha tingiso kuma gedhi timo. Otherwise omigi opanga to migi ginene omigi asere. But ok ging'eyo ni tich mane midhi tim. To en kumoro miluongo ji ni Otieno bi wadhi kama to sem na donje. Jaboda boda mabende akadho Onyango bi wadhi kama to sem na donje. To kagi chopo kacha wadhi kuri. Na in kaw ka wabeti. To gidhi to kama utie en town onge nyama mopidhe boma ma town magidhi beto. But at the end of the day problem mabentiere partly any the youth mawan go feel na ok gibed involved the politics the way they need to be involved. Sani ng'ama kijana mutiyo timo jua kali kata Kisumu okonyal chopo level muchung kata system kata na MP because an MP molichung MP kati bedo kod idea you need a lot of money. Was it make politics become very, very expensive. So the youth do participate again. To get failed na okwanyal chopo kamone gubed no chope nikech gik mawango. So get do participate space mar politics. To how do they participate? Erika midhi mako, another mako gun, another mako. And to be honest, let me tell you the truth. Tina kajomosa apply. Nos kanya lokoni mondo team gini. Do konya timango. Sponsor. Anadwa bedo blogger mari anan gun jok makoni dabedo gun. Yes gikoni ni gida timo nyango gima gidwa timo gidwaro timo the same thing maguns timo in the gi pretend ni gibiro protect but you don't need protection. Kaka for example an ngama uso manifesto an ngama uso ideology abu mi example mar MP morachiel maluwo Nyanza kan ket mondo wa discuss gini nyaka wa discuss even the politicians mabende waneno mopogore
Erogotom Duku mention Moka. I want to mention to you event from not Emre, and Liendo Nikal. Nikal no chung, MP. And MP Nikal is one whom I've seen. Oromo Kode, Nikal drives sometimes salon, and I'm a very simplistic member of parliament. But Okomi no represent Josemi. Or represent Josemi. But Nikal no chung boacho. No gender. Or gender. Inemi biro kijandegi. Korotim ni, what do I endelea give Anthony? Golgi. Koro kanyo gino nota mojinda golo. The means ni, you can have these goons and recruit them, but controlling them, semakota mi control gi. Mae gamo so chupuka mocho pegini. Ni, are we able to control these goons now? Koro do kasi jokumoso pedo kati yoko adigi, isiche moko i-recruit gi. Tingiso gina don mo lose discipline na Cleophas. But you meant discipline. Okimino ni mondo ni idine Cleophas. So sometimes good most about the homogenja end up no negongano Cleophas. Koro just said benefit ni ando ka ngisu kuma. The problem antiere ni you can use them for a purpose to give over power. You lose control of them. And that is what I saw in Lied Marwon Nikal. Ko wachono gender ini mi biro ge jogi. Koro what do watimo event ni mondo waendelea. Mondo watiek mondo waikuonwa. But koro golgi mondo waendelea. Bagi no tamo gender. The other thing is sa mocho pesa nini wach mar pesa. Ka mocho pegi wach mar gun en nigi chako dwoko pesa. Which is very dangerous. Dwoko pesa is how? Ni kijana miluongo ni Fikirini Jacobs chande ka nodhi Kariako kacha to owacho njoka nene dwaro pesa. Pesa en uso ground. Uso ground ni chal kama Kaisari. Ni kapo ni dhi Ugunja to in gi matatu titingo ngato kanyo. To kanyo ntiere wegi ma control kanyo stage no. Koro nyaka chul jo stage chande. Koro jo uso ni ground. To yido ka chemo ka koro case mancho temekre ko na kijana ja negi kade ko mtoka mar PS chande. Probably the previous event neno miesling eluf miadek gi a different politician. Politician do kono biro miluongo ni PS Fikirini Jacobs to no wacho no miesling elf apar. But wako nene elf apar okonyal kaw. So you don't even know nigini en pesadi. To koro ngene the problem mantiere kamwacho peni. Ni gunsigi kagi chako koro on ground. That means ni kata bed ni politician moko hire gi nyakanga ni chulgi. Nikech gin kore makoro gi sekao space, gi control the space. Former Prime Minister and leader mar ODM, Raila Odinga, in his leadership for 40 years, and guma no timoga, no win hearts and minds. To ko win hearts and minds, neni go teku mar pain, neni go juok pain. So he didn't have to use money, mondo, or influence paro mar ngato. To ka koro chuno nyaka watigi pesa mar influence mar loko pach jo piny to gini dhi bedo kama koro tek nikech koro ibro bet ni jomoko mi pesa mang'eny moingo jomoko. To mae makelo lweny mantiere. Koro sometimes you are forced ni mondo ichud to ino ki biro ni chudu ini biro ni biro liel nikech gini tiemre kata koro liel tingen kendo koro liel kama ne sani koro chopo kama koro doka koro family man kod liel kaw maiti dhi korego gi maiti di kon ke jomoko ma jonjoro biro mo take over the event to kitwagi kabidwa kaka joluo magine gik mane nok watimre kama luongo ni kanisa for example. Kanisa ne kama kaponi kata lwenyo wuok nyarege kanisa. But okay gi my rights ni ngato kata mla UN the United Nations and during war they are secluded places makaka rosarengo bodonje. To koro kenyal luwe ye. Eja manyo resruok. Ngamo so donje kanisa in rules of war. You don't go inside the church, monde go ngamosa donje kanisa. Ngacha chal kago mosa ga surrender. Ngamosa donje police station, ngacha ngamosa surrender. Lastly, issue mar police. Aparo ni police be bed overwhelmed gi matimre. Koro nego bed ni kabera inya. For the sake of the Luo, mana kaka in kod an ginduku. Ne wabet ka mara mingi kawa wacho ni mandamano gi are now unnecessary. Bamandamano no dok pay. I believe it is very possible. Ni Cleophas Omondi give voice Mary, Anosko Mondi, Duku Tom give voice Mary. We can try. The only problem is these politicians are throwing money left and center, going against them.
to joka to wuoro yen gikoro be ni kech chande kech politician osebedo sir kagma en cash cow. Cash cow ni sama ja siasa ne every time en gimi paro kuome en wach mar pesa ni wach matin to pesa to policy bende onge koro. Some of us kawadhi kuonde go, and if I go to funerals madana kuja to I'm reporting to you. I drive myself sometimes to kadhi kacha to benda walk nikech I've always told our people ni Oscar to mana policy, Oscar to mana ideology. I think ni kata nyikal bitio gi mano anaparan kapo ni ja siasa obet ma ji ong'eyo kite dije sema bende ji ong'eyo ni kotieka to wuok kaka koro matimre Bungoma cha Didmas Ponyo na wuok ka to ko wuok to jopiny te luwe ka jopiny te luwe to ng'ene dhi timnadi idhi migi pesa ng'eni ketho nyaka liend ng'at chande. Koro I think then just ni jopiny onego bed lokre en nani seche ma jopiny bo dwok piny ahinya gi bende pachgi dok piny to koro gini dhi hinyogi. But again with time before we get 2027 our people will know the type of politicians who are there to destroy nikech koro ji tho. To gini ok onego bed sa asaya ni ji odhi e kanisa nyoro ma Milimani to ji ariyo kini kendo ji odhi kamoro ji ko motho liel ng'ato liere gari ma ji liere gari ni mokwongo. For example, actually by law it is illegal ni mondo driver riemb gari ka jomoko liere gari because it is life mari, it is life mar politician miting'o, it is life mar jok moliere gari gi kamano. Yes. Adeno make kanyo nikech sani sausi jok mar kaw yweyo to gimwacho ni gik mangima kendo duogo kamar mondo mi wamed kologi wamed penjo mathoth ahinya kama gintiere kae kendo omosh woda kiny wacho kanyo no ka intiere Nairobi ka ole ka kendo mogiti bile Rigano Mondi asadonje to aka intiere Mathare 4B. Adieri en njore matimore sani sirkal ong'eyo maler gima timore ka giwacho ni gisewinjo ni jok moko dwani munjo kanisa to onge gima gitimo koro ginyisowa titimo nonro to nyaka nene pok nomiwa adieri mano mitimo gi obila. Mano wach mantie kae owacho ni omiyo ok dwa kawo ndamo mano ne josiasa mano matiyo gi youth wano kwa biye nikech ng'ato ka ng'ato nigi haki mar wuotho e Kenya kae kendo guns onego rum. Erokamano ne Rigano Mondi. Kum ote mari nitiere ote machielo madonjo kar ka mar Injinia Lazaro Kanyamboka poka ka yweyo ni owacho ni uwinjo wanie jopiny wantiere ground. Owacho ni wach njore ni en gima ka wadwa tieko to nyaka wa blame both sides. Ayie kod statement mano ma nyong'o ogolo mano moban welo mano madhi limo Kisumu from ting'o guns. Sama ng'ato ting'o gun mawuok godo oko to nitiere possibility ni gibiro clash kod youth, local youth mano man kagima guns mawuok oko godwa chiemo e their territory, then joma oting'ore kodgi blame molo police mondo mi obed ruthless without taking partisan stand. Wacho ni both sides mondo mi omak te. Josiasa bende owere kod dhi bail guns gi out komak gi kaeto giduogo baro wiji ni same guns gi orodhogi. Aya, wacho ni sudhe ukayo un guok. So sudhi ukayo jirani kama gintie tine ring ne ngawa nyakora mo joma ne wach mantiere karka wach josiasa ikose dhi gologi kune momak gi ute ang'ech gun gi machak duogo to rodhu kama untiere. Wacho ni en mana gima luorore kanyo. Ka in gun tine romo gi TV sani to so ti kodi gonwa simi konwa experience mari namba ni wadhe keto piny kacha namba no kigoyo konwa kona ni anto ng'ane an gun ma Kisumu, an gun ma Homa Bay kata Siaya to mae kaka senene kata kineno ka Northern Beach kata kineno ka intiere Kisumu West malo Ojola to in gun orno ote no sani ka wawinya ne duond gun an gun poka akana seta do kodgi yudhe gi tawoni moko ang'eyo nikech skunda masome chona winjo ni sani luongo ni yudhe mano te kama gintiere nyakora moge jwang waka uyuyo ni sani kaduogo twak pod thoth aduogo ka kod pach jodak e kaunti ma Siaya, Homa Bay kata bang' wawinja ni gima Nathan dio wacho kod PS Raymond Omolo bende kod weche matimore sani gi waka uyuyo kik dhi mabor.
Yesu tunyamorka baki baba, Yesu tunyamorka baki, Yesu tunyamorka dendi baba, Yesu tunyamorka dendi, Yesu tunyamorka longi baba, Yesu tunyamorka longi. Kidna ruon. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but ki keto deep fried nutrients go there. Kichwa ke mangen nutrients there. So that's why what kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda jai lieta juma ka juma mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Dana no biro kae seche ma en owinjo ni laktar dhi biro. Kasto nitie bende wuonde ni nitiere gima biro kao kae. Nyalo bedo ni en wach mane ma ji ariyo ochano kae. Kara en ang'o matimre na kae? Ng'atwa an asebedo ka chiwra nikech en onge gimoro amora modowinjo kowuok kuoma. To kendo en oparo gimoro amora marach kuom wechegi. Ne, Suluchna, in ring dhot machiegni. Nikech kapo ni laktar ni biro temo luongo nying ni tika, bed king'eyo ni mari kod Oromo. Ng'ama biro dwari e odni. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but ki keto deep fried nutrients go there. Kichwa ke mangen nutrients there. So that's why what kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda jai lieta juma ka juma mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' mantiere kodi karka chenro en mar chal mar Kenya. Mbaka Oromo kae wacho ni ka warango kama Kenya uchiewe kawuono ni to chal nade. Gigi thoth nyako Ramogi jwang' ka watwa ka kotenore kod yudhe mwapenjo karka ni yudhe dhi marach koso en ang'a timre. Yudhe gi ginto gi jok mage.
Akwara mo jwang machiegni kaka dipuonjre kodwa ma en Mbaka Oromo chal mar Kenya to pod wantiere kaka warango gi achiel kachiel kowuok konde ma opogore. Kama warango kar kantie ote moro madarango ote ni adani mondo mi wakete kae en mara Alex Owiti oro ote ni kae Tom Duku angwa winje kae to bang'e ng'ene audio gada nitie tipo moko ariyo madaoro to ang'e duok ma bende ka warango kama wachung'e. Alex Owiti wacho kamae: kar mondo josiasa ogony yudhe odonje timbe manjore, gikung pesano oger miecheu gi counties, pod counties odhier, kendo siasa marach kelo dhier mar paro maketho dongruok. Sigu mar siasa kelo midhieche mag achiedh nade. Alex Owiti oro ote no kanie mbui mar Facebook acha mana mbaka monago kapok oduogo karka. Pesa mikeyo mimiyo yudhe 500 200 winjo kata gimanyang nyongo gavana ma Kisumu owacho ni pesa ni ben mana 500 kata 200 timiye ji adi. Pesa ni nyalo ti kode yo machal nade to gin jok ma chiwo pesa ni. Nyakwara mo jwang wadendo winja ne duol moko kagi mag jotelo ma kaluo mabendo ne winj sani mokwongo adani ka winja ne duonda Dr. Raymond Omolo ma en jagore migawo mar arita gino mano wacho kato bang'e ng'akoni machielo mabiro. Jokanisa obedo piny giling mos giwer to wan wadonjo wachako go koko gi tuta. Wabed ni namba achiel wakwong waluorre wan wawegi. Ka waseluorore wawegi to then wanyalo luoro jomamoko. Eka ji mamoko bende nyalo luorowa to bende chako kawowa ka joma are serious. Makara ka nitie gima Elisha dwa timoni to timoni ka chunye oyie godo. Ok otimni nikech ichune kata ok otimni nikech odwa ni oriembi dhi mabor iwe gone koko. Nikech onyalo miyi siling 100, onyalo miyi siling 200 mondo iringi ai. Yet ka nibiro kibolori tinyalo wacho wachni, but kibiro to gimidwa timo en koko. Duondi ni malo. Umiyo jotelo luorou. Mano e wach mantie kanyo ka wuok jagoro e migawo mar arita. Gino mawacho kanyo biro ka en siem kendo kokono jomatindo. Alam dhi nyime udonje kanisa to chako wacho mana ne tutam. Mano kama gintiere imi siling 200 300. To bende kopogore gi mano nitiere gima jaod bura malego Usonga Samuel Atandi nowacho kinde mokalo. Wawinje gato wareu gi ariyo gi duto tanga winj pacha audio gada kote record wach mawuok e dho jotelo gi jogo maluwogi. Owinjane mar Samuel Atandi. Once I have left a meeting and I'm being driven out of the meeting, you are not allowed to come and hang on my car. Because when I'm in my car, I am now under the protection of the government. I have police officers who are guarding me. Should you come next to that car and they suspect that maybe you are carrying a weapon, they could just shoot you and I will not be responsible. I will just shoot. Otherwise they will just shoot you and they will not be responsible. Audio gada gigi thotha enya kama lose ngima oselal kae wach molose karka chal gi mano ma Nairobi ka Cecil Ouma wuod luo nowito ngimane ka kano chiele gi Magena ma otho mano juma mokalo kendo osekelo paro mathoth ahinya. Ka in kaunti ma Kisumu iwinjo kanyo gima PS Raymond Omolo owacho kotone kod ojende ma bende luwo josiasa. Tij gun ni tich ma ji nyalo timo koso jotelo otiyo kodgi ka ruedhi ma gipidho ma gitiyo godo e kinde ma gidadhi go siasa manya bedo ni kanyo makoro giwuok ka gidhi pur kata ka gimanyo ombulu kata ka gimanyo piny. Audi Watch one at our lowest moment. Oganda luo ni at their lowest moment. It is our lowest moment. Samano nego be ni one at our best moment. We dock back to the lowest moment again. Bang wuoth mose wuoth marabora hinya. Wuoth mutingo chandruok mang'eny ahinya. Wuoth moganda wa mang'eny ahinya osewito ngimagi, oseketho mwandugi, oseyudo hinyruok mopogore opogore. Wach mwawuoye ni mar political thuggery kata political intolerance ne
chien kucha kwa chako kwa weyo mar wasungu gang'ogire go kwa jitet for multipartyism nyaka wachop kawuono ni jogo mosehinyre ahinya nikech wan ma wan jochir, wan joma roteke, wan joma bedo mbele kidwaro lokruok mar adier e piny Kenya ka. Omiyo wasewito jowa mang'eny ahinya, wasewito jotendwa ma bende jotelo mana maluo kama bende ng'eny ahinya, ok anyal kwanogi. Emomiyo awacho ni kendo waduogo e lowest moment nikech nyo waweyo ni wasego ondamo maber mwachopo kamoro. Wachopo kama nyo kwe moro chal ka gima betie, waneno ka jowa maber chuth bende nie sirikal, moko bende pok odonjo, to mano nyo wago step maduong' ahinya. Kochopo ni kendo pod wamedo mana tho, an audiko gada ni Oromo kama wawuoyeni ka pod un nyaka gi mako wetegi ni, ka jowa inego Naivasha to jowa inego Nakuru, an audi ni emane Nyaugenya bas Nyaugenya omiyowa bas mondo adhi aom jowa Naivasha ka piny tek ahinya. Nadhi nyaka Naivasha akelo jowa. Kanisa makoro igoye ji ni, makoro ji igoye ni, e kama ne walose kamp. Ne waloso kamp e kanisa kanyo, waloso kamp e stadium, ma jogo kuago Nakuru, waagi ji Naivasha, to mane kama ne wakele, ma jowa mane wago Nakuru, ka moko ting'o mna jomo tho, jomoko ting'o mna, jomoko duogo maonge chuogi, jomoko duogo maonge nyithindgi, ne wateri. Ka wachopo sani ni kanyo bende koro ok safe, e kanisa koro ok safe, e liete kwa iko koro ok safe, then wan kanye, wachiko kanye. Emomiyo awacho ni jotelo osebet ka wuoyo, aneno gavana ko wuoyo sani, aneno Molo PS marwa, a very humble man, king'iye en ng'ama very humble e wechege, en ng'ama humble e wuodhe, en ng'ama humble. To e sama koro wadwa bet ni ok wabed impassion, koro ok wachung' ter mondo mi grup ariyogi ji te maywaregi wachik ter mondo mi kwe bedie, taparo ni pod wachiko kama onge ng'ama safe mbele ka. Omiyo weche ma Omolo wacho en adier ni wamire luor, mana adier mondo mi luor. To mi chiwo luor ne ma bende katiba wacho, nikech waduto wan gi ratiro. Chapter 4 mar the Constitution ochiwo rights mathoth ahinya no ganda. Jotelogo nigi right gi iye kanyo, wan bende kaka jopiny wan gi right ma wa iye kanyo, polise gi joma te nie right mamaro. Ka ok wanyal tiyo kata respect magite, to wachiko kama piny dhi chike mudho moloyo. Jotend wasegolo warnings mang'eny ahinya. Wasewinjo warning kata juma mokadho cha nyocha county commissioner gi governor ochiwo warning, kendo kawuono ni ero gichak gi address gichiwo warning. Ochopo sama warning koro ok nyal konyowa. Wadwaro arita kwe, wadwaro ni joma ok tim timbe ma chik oyiego e Kenya ka, wadwaro ni jogo ma josiasa olure gi election code of conduct ma bende nie chik ma nyaka ng'ata nyaka lu, mondo mi wachop the dream mar Jaramogi Oginga Odinga, wachop lek mana Oginga dono, a better Kenya, Kenya ma ji nie gi luor, Kenya mangima nitie, Kenya ma mwandu nitie. Kama nyo igoye kanisa wani minyi igoye jini, en ondamo 100, en mita 100 kia ka police regional commander, en ondamo 100 kia e court marwa maduong' ma Kisumu ka, en ondamo 100 kia office governor, en ondamo 100 kia office regional commissioner, en ondamo 100 kia e police our police regional police station. Koro ka area no to investors magwa tema bende wayuago mondo wa protect o bende odak mna kanyo e manyore mochwerie e manyo mwandu wang'ie, then kanye ma safe. Wachi security ni kata mna kawuono ka pinyuru asewacho Manyalenda Ozima University jokuogi odonjo, Ozima University kawuono ni oketho kaw mwandu maji kucho, so wan kanye. Omiyo wagol gini e wach, wagol gini e wuoyo, waket gini e tim mondo wane ni wanyalo bet garita kwe ma onego bed ni wayudo mane katiba marwa. Right to life ni article 26 of the Constitution. Security of the person,
gi freedom mare ni article 29 of the constitution. Article 47 miyo fair administrative action. Ombudsman ni kanye giti mondo mi jo police ma ok dwa tiyo mosedak kagi. Ananeno no chopo sama koro nyaka walok police te mosebet kagi mondo kel police manyalo tiyo. Chakre jotend police OCPD, OCSS go gi deputy gi kanye manyawo nitie mondo mi wabed gi luasi malongo mondo watiuru. Otek orach. Erokamano ahinya Audi Ogada. Ilero yo makare. Ora ne pach Tom Duku kama ntiere kar kae. Winjo telo ariyo mowuoyo kama gintiere. PS Dr. Raymond Omolo kaloso kod ojende moko. Maka loso to gichalo jogo magin jolup kendo jogo man machiegni ahinya kod jod bura magem. Elisha Odhiambo. Tisiemogi. Kata ka en jatutam. Ntie kuonde moko manyaka chiwo luor kaka kanisa kod kuonde mamoko. To kirango gi magi jok ma ochung' ne arita. Machielo bende mowuoyo winjo kanyo kowacho ni youth ko oliere gari. Ng'ako nugi giliere gari koso giliero kama nakende kama gintiere ka. Kotene kod weche mamoko ma pontiere nikech wacho kaka Oscar olere ka jogi da chiwo arita kwe. Moko oro kwayo, moko koro kwayo. Moko gin official, moko gin unofficial. Kamirango gi kar kacha. Gichung' kama chanare kiwinjo jari moloso, vetari moloso. Cleo. Inge gima nahero jaduong' Raila. Raila ni winjo wachwa. Joma sani yok winj. They don't listen to experts anymore. Ningi jangisi problem ni ODM. Ke joma chendo gi. Siasa ni kamumoke macha ahinya erokalao kanyo bire wera nikech koro ntie kura. Joma chendo ahinya gin joluo. Temo winjo kanyisi ni kan sani ma vice president. Kada kopo na dear no one juluo so make sure no what we want. Wawacho no president Dr. Marareo. Tada kwa yo president mundo. Odili go jo piny on policies mage manyalo miyo win hearts gi directly. As opposed to jo siasa moketi diere kagi. Ke jo siasa moketi diere kagi koro misuse power ne. Number 2. Abeno Molen PS Mungeo internal security and he should not even join up with these politicians. Mane momio kochopo kamarote ene main blamed. Enemy kaveraj. Molo yo monego kavraj. Bene ene sani ne onyono Kisumu kawuono to kinyone ene Homa Bay. To debo twaro bo acho ni nyithindo gi kochopo dhiambo mano maki. Today there would be something different. Inyari Cleo kiani intelligence masani gi opogore gumani ne deal kod ndalo moyi. One ingene anyisi this country was going out of hand. Mamoyi won chumbu wache ne ginego polisa. Kama chan police no nge mama gi. Iko jambo. Kaka muino go ni iko jambo no baisa bori wangi. Nyafija luo pradega rione ni Kilimani police. Baisa di koro kumaki ni nyineko. Giranga gaseti kakineno joko golka. Police no only town kama ne giranga gaseti to giwani ngani kaza. To ngenji be no nge wakata. Koro wanima nyama kata nyi ntie gino kata nyi yonge. You are part of it. Nikechango. Bang mano be no dugo gol jomoko. Nikech gimana ge dwaro was to contain it. Te akwero youth gi ne ntie bwana moro mani longo ne genga. Mane no biro na kawo nomination mar LDP. NDP mondo dhi ochungo. No bedo caught up in the melee. Bwana ngene ma notho ge jela. Nikech no biro na jachungi na leader to ken hardcore. Iwinja. He passed on. Koro gima kwayo mana wacho sani ni kopo nane ngama vice president kawuono. To then you president you have very good policies. Koro chak reach jo piny won in terms of policy. Mondi gol joma ni diere kagi. Ke joma ni diere kagi koro mieni chilo. Gimi kuri dwa lose. Idwa donje contest margi. Magi gore go piny kucha moko ni gidonje. Nikech wapimi ni Cleo. Audi owuoyo diranga thandi.
ingeno thandi ni makorengo dhi Kisumu to en abiro nyuono wa make sure ni ok ibi donjo wabiro nyuoni sawa sawa emomiyo bes makani en josiasa gi bende tamo wang'a nikech I can tell you nothing ni an recruit Jerry Mageusi kawadhi Rally Nakuru. He was still a student at Egerton University. Koro wabi kuchande koro biro join wa. Ing'e ni seche moko is lack of respecting marach seriously. Koro gimana nyalo kwayo. Koro ing'e ni en kanyo oyudo budget, oyudo committee ma budget. To koro en ruoth kien. Sani en onyanyo no anybody. Kiwinjo ko breathe fire ti wen piny rumo. They are mistaking ni jela be nitie tomorrow. They are forgetting no kada ngane ni. Ngamilo ngani party ni ne enjoy pa mara unadi. He ended up in jail. Kane piny koro dwaro sanity. Omiyo anakwayo jowa ni pok uneno kara gigi. Awa bedie jo mabeyo. Monda wager legacy ma Jakong. Like today gik mana paro no DM should have used. En kopo no paranya wuoyo no dwa bedo deputy president. To ji onego penjren ango donjo yo paranya. Mapok wabedo kaka party kwa wuoyo. Orengo gore ni linda wananchi. Onego penjro orengo ni ama chande mapok wuoyo kaka ODM ni. Jakomo buru wacho no wanu kwa chung ng'ato to wadhi rango structure kaka wadonjo. Ango sindo wabedo piny mondo wawuoyo are structure ni. Mondo from tomorrow wachak wuoyo kaka party man go President Ruto on terminologies guma. This is where the problem is. Tingen wach maguni ni to ken problem na. My problem ma this government to plan well for its people. Government ni wawe mi government narrative. Nini tie youth moro molokore gun in this country. Magino ginyali nyiso dio mi ng'anen gun. Ging'eyo. Nikech today jogione obeno so makte. Koso market penjenti in nyede kachanade. Ang'o miyo production maro panga koro ng'eny mano golodhe. To gip ndalo mipuro to onge. Puodho mipuro to onge. Magi gik ma intelligence yo nego ng'e. Tai bro nwang' nitie ng'ama mega order in advance. To ng'ane medhi mako. Ni ng'ano ma miga tender. Nikech means mag chudo to ging'eny. Nikech ginyalo mi pesa in cash to nyakitere bank. Donge. Tibro nwang' nang'o miyo sani kete mang'eny molo machon. Ori chulo through M-Pesa. Ng'ama nyore ng'a. Ibro nwang'e. Koro jogi bed kidwa kony gini sani adier ka omolo mean well to this government. Ma entie ni ma ene PS. Joma ni gaset go teo nego bed no sirkal so watch bo mak nyithindo kate. Bo nwang'e manyo bed recruited. Ng'ama keche manyo tero ira kaka solve wachne. Bo nwang' nyaka middleman ma idiere ka bo nwang' the main sponsor. Hero komano tomduku. Penjo ma penjo ka. Gini nyalre Oscar yo machalade e sirkal man gi lony sirkal mong'eyo gino monego bed ni timre to jo kata ka joma tindo gima boro yuthe gi kata ka gidhi marach onego yud gi kama chalade gima tom duku wacho kan mano de kacha ni kech to misiling na beach inya miyango yes ma sustainable ogi mimi ka wono kiny podi ngato biro mi 1,000 ti wuok ogo kama intiere kiwejo terare mo wuoyo mar PS omol kachel koda ka Atandi. Jolomo are one of the highest. After the president, one deputy presidency, then one called CSS, then one called PSS. So PS is like number 3 after the presidency. Chairman Mar budget in parliament and chairman Mar committee and Ngama almost second in command, third in command. After the speaker, one called the deputy speaker, then Mabok and permanent, then one called chairman of committees. Makakawa Atandi and chairman Mar committee Mar budget. That means that these two leaders ginjoma be consume wilong raw intelligence. Raw intelligence and English what you goni gini nyalo hinyowa. And it is good now because gichako address. The only person who can finish this thing gini jogi. Watch Mars chiwo 500 100 ma watch rekata chande. I think the PS mentioned yellow me 500 or 100. The question is nekara jomage machiwo 500 give 1000 again. That is a question because the person who machiwo 1000 give 500 no bende is also ngama loso medogini. Number 3, these are leaders Magazuluo Mayang, these two
Magi Tandi called the PS Omolo. They're 45 like this, I think so. What I must tell them, Anan scholar mar development and political science, you cannot develop a society through handouts. It has never worked for our people. Bendo konyal tiyo. Okinyal kejo ken sustainable. Okinyal tiwe every day. Anybody who is involved in this, let us engage government. Kawa engage government, any project mobile to bende nyakawa engage jothuru wa bende. Mondo jothuru bed part and parcel of those projects. But kaponi one quarter system ma handouts is being given, mae kama end up here. Jokuma PS address kachakande. Taneno ka Mheshimiwa Elisha bende ochungaji. I don't know who these people are. Okangeyo ni jogi magi ubedo address mobet pin kanyogo. Okangeyo nkeche enongiso jogi ni what dito wago two term kata kanisa to jokanisa to lemo. To ngiso jogi ni be uwinja. So I don't know kajo kumo address gi again the culprits. Culprit kore gun. Culprit gun. Yes. Sivinja. Akendo jo kumo address gi kanye kajano ka the member of party. Ngachinge nan ka kumo uponja gulo on speech analysis. Speech analysis bende king yote gik mokote. Ngisi ni kata mana sache mana neno kajo kumano de kanisa kande. For the first time jaluonya mara mingi nitigo ga mana kidi kadhi demonstration ni bago police. To bende ko ba police odwan mondo neg police no. Okwongo wacho ni mawe. Uwa mondo ngacho ring because intention mare ok en mondo neg ng'ato. Intention mare mondo wago koko waketh gik moko ngacho ringi. To sama ngato biro kod for the first time aneno ka weapon of change. This is serious now. Using of asere. Manogima all along I've seen it being used in Rift Valley. Katamana nyakach border. But I've seen that type of weapon. Alura Masondu. Alura Masondu kanyo bena I've seen that type of weapon mara sereni. Poka neno ka jaluo mara mingi ekitluenje utiyo gi issue mara sereni. For the first time I'm seeing it. Tingeni gini chako mutate. The next time ibro poka ngatu among the goons they are armed. Toka gibedo armed to current firepower and give compete with firepower mar the legal arm against the illegal arm. Manemomio, the problem Matthew could give the problem any nobody safe. For example, issue marol kalao manyoro. Nga manyoro nyo henyire, nyo en governor Kangata, driver mare nyo bedo short. Kangata nyo henyire tiende. Koro kocho pukama koro governor henyire. This thing will be sorted out. Some of our MPs ni henyire gini. Sama MP matiyo kata governor matiyo obedo subtal no go ni kechugun. For example, manini Governor James Orengo Giri ni called scam skimishes Mbaka. Okeneka kijande manotho. Apike manowang. But when one governor or one MP, a member of the elite, bro henyere a gigi, now government will say, okay, enough is enough. This thing is going to consume us. It has gotten to us. But kapod ninyi think maji kianyengigi, it was 2 bodies, 2 people died. Again 2 people ko watch to get na bodies. 10 people died. Okginjo kumwangeyo nyengegi. To sama kuru bobet ni member of county assembly died. Or an MP nyotho egino watch marugun chan. You will see now government come seriously to deal with it. The other question mapenjo. Munego bedwa penjire all watch. Eni ango momiyo kijana mongeyo ni ngato nyuro nyodhi bu participate gunism ni baji ariotho. Kini pod ko luong to pododhi. Is it because they don't care about their lives? En nikeche en ngima ne oklich ne. Nikeche nyuro nyono ka ji aparotho. Chiengta ji adekotho. Chiengka makama jotho. Ji tho mang'eny gini, but podi ok gi stop. Podi giendelea dhi e gino. That means the level of frustration, level marji mag jogewa, nikech gik magiparo nego bed ni giyudo. Ing'en seche moko bedo nyalo bedo malito wadwa. Seche mineno ka true ng'ato biro kod choppers and then we contribute probably 20 million. 20 million is smoke and women development. So women development, they are not probably involved. Koro nyan nga mayuth be feel ni gini women empowerment. To kodhi kena lite na ya gini mar jok mamine. To gibe kech kayo gi. Okay, amana okay evidence jomukele go pay. Okay. Don't do evidence man. But I'm telling you ni onego wa change tact, but guma hero.
Nika Koro PS Omolo has decided to address it. Tandi, MP Mara Malego Swanga to take it. That means Nigi no Koro Gibende Koro affecting Monogi Temo Buchemagi. One Kakajo Kuma probably Pokotio could Gunsgo. One negative what him meetings John. So and man one guy silent near Guinea Tech. Because you could Gunto, sometimes it is difficult to even go and explain yourself to the people. Koro what the Sakata Mawachon. Koro Kagibegi no Tamogi. To Karawadi Winjikuro. What did the Burjewate, Jitadi Bedo, Gimono, you participate, Katin later, and what have you at the same level. Mondo very level prefield, Mondo anybody, Mother Timosesa Mare, Modi work on your pain or you that chance. But so long as the intimidation of other political players, it will not going to work. And even you people, Mose Bedoka sponsor, those people will be affected and Magome was standing. Ni sude mi goko meke mi pedo marachino mi este mo konya lo kreni sude to sude ngen ko kia ga wundo e o cha o ka nya ka wundo nke gun gi bede ka wuno e do ka gen loyal to nduku to kin ko gen loyal to Cleophas eno nyalo ka manyoro do Cleophas o gojo nyoro ka wuno ke ndi against Cleophas. That is how they work and that's how they operate. That is why it's better to control them. Ero kama na inya angene ang'o duogo kae mar mondo mi wayud thuolo ng'ato ka ng'ato mantie studio kaka wuono dhi do thuolo mar mondo mi okonwa koyudo thuolo mar bet piny ageni thuolo nyabedo matin ahinya kata ka thuolo yudore malach e bwo dakika achiel waduto Audi Ogada Tom Nduku kod Oscar Mondi kido thuolo mar bet piny kod county commissioner mano ma Kisumu kod governor ma Kisumu kod Raymond Omolo tida kalo gimoro achiel en ang'o madikone ahinya ewi county ma Kisumu nikech kate marwako ji duto sama ne sigana dhi mbele kata gilosi weche mag security kod investments joket mwandu madar ringo wa Kisumu ketwa kama chalande masani loan dibedo matek kata kao ne jowala mantie Kisumu kipimo kod counties mamoko kuonde ma Uganda no sekadhe nyakora mujonda na winj duon jodak e county ma Homa Bay kato bangi waranga ne county ma Siaya kato bangi arang county ma Mombasa adano winj gi duto winja ne kaka yudhe paro en mane mantiere ahinya tiyo kod yudhe e njore mag siasa ang'o winj gi back to back mana ka gilure ka nyaka watiek gi kato bang' odoga ne studio kar ka wawinya network kod paro mano magwelo mane studio kae wachak gi mano ma Homa Bay iluonga ne Edward Ode siasa manjore ni gima kele en mana jotendwa makaluoka to gikele go yuma nikech ng'ato dwani en kore ka ng'ato pingo tichwade wan siasa mar njore ikelo nikech jogi bedo financed to finance nyaka wuok from somewhere but security nitie no ng'eni ka isetime gimoro to kedhi kucho to en mantie to take cover mane gima tegonwa siasa mar njore dala ka mondo onego tiek siasa mar njore security system madala ka motelne gi Raymond Omolo onego giti tijgi kik obed influence gi weche mag siasa. Erosin Adhiambo Homa Bay County adak shauri yako gima timore momiyo onego bed ni tieko siasa ni nyithindo mag youth dwaro shortcut e pesa to jasiasa ka jasiasa kobiro dwano ti kodgi to nyithindgi to giwe oko koro gima onego bed ni tieko ma en mani jasiasa moro amora mobiro ni dwa tiyo gi jo youth ing'ade makata siasa kata kar chung' onego bed ni kik ochung'. Mar ariyo jasiasa ni onego bed ni kata kochako siasa ne okwongo report josiasa ni odwa time gi yo mane odwa time gi yo mar kwe to koso mar kwe nikech kata sama wantiere ni nitie josiasa moko mose okawo guns magin nyithindo mok dhi school magi use kata nyithindo wadwa ni mondo gidhi school ka an ja clan lady clan elder nitie nyithindo moko ma sani we dropouts from the age of 12 to 2019 they're not going to school so we need not even those josiasa go kata jok man wadak godo area kawo nyithindo to tiyo godo kaka protections magi so we need to stop this in our area here in Shauri, especially in Shauri. Siasa masani okethore kaluwore gi koso tich yudhewa mang'eny okoso tich miyo nyal ti kodgi koro ana kwayo yudhewa mondo mi owere gi obed mabor gibed tenge gi yudhe gibed tenge gi josiasa makelo koko omiyo nyaka wabed joma riek wadhi e tijewa mapile kigongware maintain gwachi mondo mi kik yudi ke sama inyori to in ma ikelo asara ne odi ke samoro ine breadwinner e ot
Omiyo an akwa yudhewa duto ni wamak tijewa matek nikech siasa en gima biro to dhi. Nyinga iluongo ni Yamuka. E piny Luo ka ne gini ne pok otimore ka ne Raila ngima. Josiasa njore ma koro sani ji negore ji betore ni. Mana nikech josiasa tiyo kodgi ka ng'ato osefil ni idhi yombe koro tiyo gi guns mondo otam ji kik rom gi jasiasa ma ji ohero. For example, moro notimore recently, mano din ne orengo koa Sindo. Morengo nokodonjo e chuny town ka. Koro ok wamor wa condemn wachno kabisa. Ok morwa. Anyalo advice gi ni mondo kik iti kodgi josiasa. Nikech adieri ok en gima ber e piny ma Luo, wan joluo no waluoro remo. Ok en gima ber kinego nyathi wadu nikech jasiasa moro achiel ok ber kabisa. Odhi bedo marach kabisa. Aneno ka josiasa gi dhi nego yudhe ma pod inar tek gidhi nego te ma kene ko wadhi dong' nade. Anya akwayo Raymond Omolo no awinjo kosewuoyo e Ramogi. Akwayo ni mondo o implement gima nyalo konyo japiny mondo maundu machal gi mano timore kata Kisumu cha kik chak timre. Ani luonga Lucas Ngonga, chairman mar National Council of Spiritual Churches in Siaya, Alego, Usonga County, sub-county I mean. The council utingo kanisini mang'eny mopogore opogore to kanisa en kar lemo kendo en kar yie kama oganda duto dhiye, obed ni jasiasa, obed ni en japur, en injinia, en japuonj, ng'ata ng'ato yie ni mondo dhiye kanisa. Kendo muma wachonwa ni jogo maricho mondo dhiye kanisa mogilokre gibed jok mabeyo. But leaders mawa moyier gisaloko kanisa kuonde moko ma gikete kaka ohala nikech kinde mang'eny gidhi kod kijande to gimi pesa, seche moko gimi gik mamer, tiyudo ka kijande go kelo fujo. Koro wakondem gik mosabedo katimre kanisini mamoko kod gik ma josiasa mamoko sabedo katimo ginok gin gik makare. Nikech kanisa en kamoro matakatifu, en kamoro maler, en kamoro ma miyo oganda puodhre kendo kata na jok marichogo oripo dhi oyalni gi Nyasaye mondo gibed jok mabeyo. Kata mna jotendwago oripo yalni gi Nyasaye mondo gibed jotelo mabeyo makatiyo to tiyo kuom ng'uono mar Nyasaye. Iwacho ni telo maber iyiero gi Nyasaye. To wasaneno ka ng'eny jotelo ok gin jogo ma wach Nyasaye nie igi. Kuom mano gimoripo gitim, gilokre to kendo giwe chike moko mege nyieo kijande. Giwach ni kijande odhi e kanisa yalni gi Nyasaye gibed jogo mabeyo. Josiasa we tiyo gi rowere e dhaw moko manono mokony japiny. Jasiasa mabiro madwa konyo japiny, gima gemo gunism ni ena pesa mipogo gi jasiasa. Wadwa ni sani jasiasa ka biro to nyiso mana gima osetimo. Gimo mani jasiasa biro to dakika matin onge gima wacho to onyiso japiny ni opang line omiye pesa no. Mano be wadwa kwedo. Biti wach sera gi gimidwa tiyo ne japiny mondo japiny oyieri. Sani entie pesa mo maringo kabisa e piny Kenya ka ma josiasa tiyogo. Ma okidwa ni jasiasa wadu mapiem kodi owach ne olos gi japiny. Mano be wapingo gine ma gimedo gemo shida mar dhaw gi. Ma kineno jasiasa ochung' to idwa ni goye gi kidi, idwa ni pinge. We ng'ato wach sera ne, we ng'ato wach gima odwa lokogo Kenya. Wae uru wach mar ginene pesa michiwo ni ema gemo shida gi. Wakwaya hinya kod wuono mamuol ahinya. Kata wan josiasa bende matiyo gi rowere gi wabeja ka warangre to gima watimo ni ber kose rach. Nikech mondo mi otim gimidwaro unless ichule pesa. Mondo yako odoji pachi no botim gimidwaro. Ko kichule pesa ok dotim gimidwaro. Omiyo akwayo no wan siasa maragoko gukoni migoyo weche mag guns makoni gi koni guro were mamonjo ji kwende siasa ok wamorgo bila manima neno Kisumo kimonjo nyaka dhani kanisa macho kid picha maneno maber ahinya kama ng'ato dhi lemo ng'ato dhi lamo Nyasaye nyo onge gima nyo dhi mbele kanyo marach. In fact jomoko nyon kata gasede manyo waneno. Ani luonga ni Julius Ogogo, an jalo makedo ratiro mar dhano mar Center for Education Trust. Luro kendo gik matimre mar njori masani koro otimonewa e dala mar Kenya kae
en gima omako dhogwa to kendo omako kata mana jopiny ma bende iduogo inwang'o ni gigi gin gik matimre mana diere mag makoro wachiko yiero kaka koro nitie mood maneno ka mood osechapo to gik maduogo wanwang'o kaka wan jogo makedo ratiro mar dhano. Sirikal wegi ema medo gigi medo bedo mang'eny nikech sirikal ema oripo bedo ni geng'o weche mag njore to ka koro gin maginie ma wawacho ni ginie backing dog ma giwuoyo kinyi gotieno to njore medre to gima timre sani ni onge kaka koro sirikal owegi nyalo geng'o wechegi nikech giduto gin gibede gine ma gigolo polis ma bende polise gi wuotho gi jonjori niduogo nwang'o nati ni polise gi gin jogi kijande gi nitie kod rungu madongo dongo to gin go kamoro achiel gibende gibatia gas to jogi bende gayo rungu. Mani en piny ma koro waduogo nwang'o ni Kenya dhi chopo kaka a banana republic ma koro ripo bedo ni wadwa gombo mondo Kenya ochope kiwango no nikech gik matimre gi duto sirikal okuoye, rais mar piny ok nyal wuoye nyo neno gik manyotimre nyoro kinyalo nwang'o ka nyithindo owuok to kendo gapiya ya to kendo gikelo korgi mopanga igwaro nyaka dier idi to polise nitie to polise neno gin nyaka gasere to kendo joma gende gidhi goyo no gidhi donje e kanisa wuon mar church ema gidhi donjo ba kendo gidhi gor gimoleth namba luon ma kendo mako dhoga ni joluo gore kendgi nyoro en joluo en jaluo vas jaluo nikech joluo gi itiyo kodgi to joluo ma politicians gi matiyo kodgi pang gima nyo timre nyoro bombo lulu kae eri mana e dho wang'a kae okinyi mang'ich kijande wuok karibu 100 gin go pangni to ging'ado ji to gikawo gik moko gikawo ji gik ji e udi to polis bende echung rango gi nikech gibende koro gichopo to iluongre ni gin wakali kwanza wan waparo nati ni gikabla gi noserumo lakini gigi oduogo makata sani wan wakia ji odak mana kaka odaki maisha mara kuriga sumbi nikech gikoro wigi ok ti nikech gikia iwuotho tirango gik matimre piny inyalo nwang'o no jakuo donja e dier magawa to gidonjo to gin go bunde wakian bunde gi to ok kuni to wakian bunde gi ng'ano mamigi to mani e sirikal modong' mana kata na bunde bende jopiny nogo mohingo kata mana sirikal wegi sani eri otimre kama to ka koro wachopo kama koro election mabiro 2027 to biro bedo nade ka koro chopo kama koro ochakre sani ochakre matin pod IBC pod ok olando nati ni koro ochopo kama koro ichako tim yang'ono itimo election itimo campaign period podi to jogi osebede campaign mood ma koro gise organize themselves ma gise organize goons maggi ose take center stage ma gise bede payroll margi mani gima en gima ketho piny. Jokura joma manoparo moa Siaya oyudo kata ma Homa Bay owinjo bende ma Mombasa jopiny golo paro gigolo duondgi e weche mopogore opogore. Kisumu no awinjo kata duond tend arita kwe audio gada ntiere iri nyalenda miwacho kanyo ni nyalenda madalawa kendo gin gik moko mosetimore kanyo tin ma piny orugodo kawuono moko bende wawinjo e kor gwenge mopogore opogore tiwinjo kata motimore Siaya matimore Mombasa kod motimore Homa Bay kiwinjo gi kacha achiel kachiel nyaka sani penjo maduong' mantiere en ni obila time ang'o. Obila nitiere Kisumu un gi Makondele un gi ma mopogore opogore nitie moko bende mantiere Obunga usebedo kata ka idhiro lokruok mag obila mar mondo mi otimre mondo mi jodak ma Kisumu obedane e yo moro makare kod kwe mosiko. Nitie moko bende man migosi report ma bende ichiwo duche manyoro e oboke manyoro ne ute fwambo nitie japuonj no mano chadhi kod jonjore gi kopogore kata gi tiyo gi ojende nok mag tije gini moko mantiere kar kae di wacha nade kotenore kod kaka obila tiyo kod jopiny moko dwani odar obila nikech obila ok tim tij kaluwore kodgi inene na din Audi. Oloch kane regular report obiro mane kelo gimiluongo ni police reforms, the 5-pillar report manogol en culture and attitude mar obila gi japiny ne the first pillar mar report no ne nyaka work on ne nyaka Kenya work on the culture and attitude of japiny to gi police. That was pillar 1. Pillar 2 ne en gik machalo welfare mag police gi kuonde mamoko. But wamoko a culture mar
ma attitude change ni japiny gi gobila odagi bedo ka trust obedo e kindgi. Migepe machalo NGOs mang'eny osetemo kendo osekelo kata mpiche gi osegwe kind jopiny gi jopolis kind ang'o gang'o. Nitie gik mosetimore mang'eny ma NGOs world ose-sponsor, but state kind japiny pod ok ni kare. Ang'o momiyo kind japiny gobila pod ni kare? Nyocha kwago koko juma mokadho no, ma gavana gi county commission owuoyo, ma pedha ochakore, operation ochakore e juma mokadho ni, pok otieko ndalo 7. To operation ni polise kobiro, to polise okawo operation, koro timo operation ma ok target jonjore mane county commissioner gi governor wuoye. Police koro timo operation mar letter returns. En police ni koro meko joma ng'eny ma onyo police omako joma no te ng'eny ji nye ok gin jonjore, nikech dine gibed jonjore to gima nye otimre nyoro ni between 7 days mane machotimore gi nyoro, ok apar ka ni police target jonjore, to jonjore gi apod bedo gi wang' teko manyalo biro madhi e kanisa mago mating' gigi, ok apar. So the target mar police sama itimo operation kata sama koro tension nitie kawuono ni, moko kuom polise kawo mana advantage mar choko pesa, mar loso pesa, imako ji to en 3,000 en 1,000, awacho kendo anuma because magi timore kata sani atieko kama to adhi Kisumu Central Police which wan gi cases ilagi. Iyudo ka the target crime management, crime mapping, police oweyo koro tiyo outside the law mar kawo advantage mar timo ma. Mae gima kelo ywaruok e kind japiny gi police ma winjruok onge. Emomiyo operation mitimogi, emomiyo kind japiny community policing, police oloko informers gi gitiyo, OCSS tiyo gi community policing kaka jogi koro kar mondo gi bridge the gap mokete chik National Police Service Act section 96 all the way to 100. Community policing ni kanyo gi tije monego gitim, iyudo ka magi odong'. So issue mar sani mwawene Cleopas, ka ok wayude right, aneno kipenjo penjo moro kanyo ni kwayudo na first, wanyalo penjo Omola ng'o, wanyalo penjo Atandi ng'o, wanyalo penjo telo moko. Kamano. Wachope national crisis mar insecurity. Omolo we double speak, Atandi we double speak. Nikech kikelo speech mar Atandi moro ma juma mo iye kucha, mano wacho go kaka Kisumo bet nade. Mano to gima nyo wacho nyoro. So double speak wawe, wabed joma koro chiko gini, wasebet gi problem wan kanyo. Gini oseyudo wachalo mach ma wang'o dala wang', ang'o monego jotelo kaw. Wa expect ni national parliament gi senate parliament ka ginyalo wuok kawuono gi luong parliament kawuono mondo the debate mar issue mar insecurity ni, political thuggery, inflammatory statement ma kaka jo Kenya jotelo puso wachgi, taparo ni wanyalo chako go ndamo kwa sudo. Otherwise nobody safe, onge ng'ama safe mbele ka, onge be 2027 bor bor. Erokamano ahinya audio gada kama warangia kar kae iyudo thuolo mano mar twak kod jotelo makoni cha, mano penjo mapenji kata ng'eni winjo gima jopiny bende wacho, ka dipo dilose gino ma giwacho kata gino ma bende gilose kawuono kama gintiere, inene gi wang' machal nade Tom Duk wantiere kodi kolorni gi jogi room achiel mokigogi ida mana wuoyo kikigo ng'ato ing'eyo sama we are correcting things ka nyis ng'ato richo mare koro kanyo kiyudo thuolo mar loso kod gi ji adek makoni, an ing'eyo makano joma tindo I don't want even to deal with them. Wuo kodgi na nyisi kawuono makopo ni owinja today manyalo change scenario ma politics ma this country today en ker ma piny. Ka ker ma piny nyalo seto away moro bokwongo luong jotelo ma owinjo ar voice of reason igwenge kama gintie bowuogo bopenjgi the common problem bodhi bo win heart mar voters on himself.
maonge ng'ama wacho ne buwa dhi mima gima gi promise ndo gine mokwonge ma gidhi lose elections some of them be ok bi neno na bunge no to kando giyowi ni miwa ma wadhi otim go to thurgi kori kama waen timo ko nyalo yude kura. I would tell President, form that intelligence. Mondo konyi unite the country, bring up the people to your leadership. Mondo leadership ni ni the konyo pain. He will not need, ibonaka politics ni bedo down. Two, county commissioner ma Kenya Kisumu is very wrong, and I so could dismiss early enough. Nanga. Nikech yo maneno ko approach go gini. Onego teme. Hii winjo ko chako wacho. Ingeni, let me tell you. Kama afele go gini nyo chakre sareyo. Kendo wacho nye gini kama gini wango meji chokore. Owe gini bunya ketulu muoji. Number ma police Kisumu probably cannot manage that population. Ama nye seen the use tactic. Ingeni kileo nentiye jaji moro. Mane wanigu dispute ma 207. O kariududu ne wang. Kiju kariududu ngo mongo. Neji gore maraj. Jesu chamba no tell he was an inspector. No the boy chonjo pin. Kato dokuni iwo wang. To kwanya dhiyo mwadhiyen. Kata mune no makani. Wabende iwo wang. To gimwanya luti mwongenya kwa res Kenya. Jino cool down. By that time, what did you do to go and approach that place? You know, let us be realistic. Proactiveness. Mar crime bear. Anyang to enga marieg. To gima tama gujo luowa. Cleo. Motama kabisa. Cleo, a region is as good as its strength in production. Production and labor, research centers, and production. One can be manian. Mapokwa penye netu angu mimo hindi nyofomo. To di mabeto mawa magserikal to gore penye. One problem mar industries in this country. Inyeju mane produce industrial sugar? Miwani. Why can't we go and look at machines manually generated on an economic viable production? Mondo waranka farmer yuto, majapur yuto, labor chabenyalu do teach. Kashu nikijingeji kia beri kambi, especially kambi ma production mar agriculture. Nye beri kambi no, kambi no ngaga research center. Majumu somo de en go lab mapimo gimo wokni ko akanyo en gi japadei en ga casual worker michulo bangwi kachiel en gi temporary worker ma 3 months en gi temporary worker ma 9 en gi permanent. Cleo, those are the things I expect. Niki aranen Kisumu county no kende nigi Chemelil nigi Muhoroni nigi Miwani, which is dead. One nuclear. Area no kende nuclear worth 5,000. Giduto in an average 5,000. Markambino. Kendo kanyo nyalo pido nyaka jomodhieri in the sense ni sami pido niang. Ti pido ganda, ti pido duma. Ngejeni niang jatwika, oduma ne tisogo li puodho, ogandi pido, jogweng no chiema. These are the things when you go watch the government. I'm telling you, nikech Cleo kana somo. Inyena ni riembo nga school fees. To baba ne tiyo Nairobi. To nyathima ne I sugar belt area. That one in itself was a promising note. Nikech won gionge no do bonus. Won gionge no bro pesa nyando pango kada 100 mesa. Ni japuonj gol magi duok na change. Kede kaka korwa kucha ne ntie cotton. Cleo. Wan go pi ma mutingo rech mamit malich. Tinde wawe keje mantie. Bwana sama jibru tingo go panga unge kwa engage community wabwa loso centers meji nyalo some. Erokamano. Yes. Erokamano Tom Duku. Mano gima kiyudo thuolo bende kata kopogore gi studio kati ko ne governor
Anyang' Nyong'o. Gavana to ng'amariek nyabeni jogi mutwe. Imanye osiepi be ma gavana ma Siaya. Iberi kode penyo go Mbaka. Ang'o misoka. Siaya dala, Kisumo dala. Oscar, chiro thuolo mano mar bedo kod dakika achiel. En ang'o ma diwach? Very fast. This thing is the simplest thing, simplest solution. En gini en tuo mar wich bar. Wich bar ichiedho gi Panadol. Prescribe nango. Ok antibiotics. Antibiotics uchiedho bacteria. Mine was very simple. Ang'isi ne wabet kodi ka. Bawa kwayo jothurwa ni maandamano ma wa very violent. Mane miyo ute duke wang' Kisumo must stop. Did it stop? It stopped. Mache manyalo prescribe. For example, karomo kodomulu, kata kiwinjo wacho mulu. Ng'ise ni talk to opinion shapers. One can do kwabet kako did worship opinion of our people. Every week or twice in a week. To worship opinions mwacho. If we go and get time on we bed code in a boardroom. Bende wanyalo kendo shape opinion kendo worship opinion of our people. Mondo nkech koro wang'iyo issue mar thurwa. Ne violence ni. Nyocha wase wuokie. Ere kendo kaka koro wadok kende gini. Nyocha wach maandamano manong'e makata eru kata wacho sani kichiew nikoro kendo ni gidhurae mantiere maandamano to Kibera is safe. Nyocha wasechopo kacha. Why are we getting back to where we had already left? How did we get here? Koro opinion shapers, the likes of Audi Ogada, the likes of Duku, the likes of Cleophas, these shapers. Let us do a meeting. Governor, party leader Uburu. By now, no opinion shapers. You better go bother chai. People who appear in media spaces might go through and talk about it. Omolo and the rest. As much as he's a young person, and I think I really like it. At least it's acknowledging. There's a problem. To Kaponin says no engagement to give them bell, Manobe is a problem. But by now, according to me, there's a problem. How do we address the problem? How do we address the problem? And winning hearts and minds. Handouts might not be able to help our people. Bende emanyalo bedo medokelo problem. Mana gima gida winjo sani. Iwacho ni pesa mar gonya ok de konyo. Okonyal konyo. Pok no konyo. Okinyal en gimi bro luori to wabro duogo mana kacha. Kuro matimbre kuro pesa mar gonya ni okelo nyaka kuro thoe. The last time man ne onyalo celebrate en ajudo 500 jodi. Kata man empowerment mitimo gi stemoko. And another one in Ogunja, but there was not a good. But nentiere gimluongo ni stampede. Because kaka stemoki pogi. To stemoko mano bekelo stemoko problem. Wanyalo structure in a different way. To nikech gini a societal problem. Issue matter involving police. Yes, Nduku, you can involve police. But the truth of the matter and the leadership. Get gini be the police. What's overwhelm police? You cannot tell me Ndukuni somebody be ubiro code pesa to pogoji miare to jigod to the stampede, then you blame the police. Come on. So what we need to our leadership, we must change tact. No one do engage government nadi. We've already agreed, okay, we're not even called president. Kuro want to development marwa nikata kaka wa engage. One misbehave, gik mwatimo, gini gik mabende, chido chunyi, ni kuro jikoro thoe gini. Gomane wa gorele for many years, all these years, almost 60 years, then Raila Odinga be president. Raila Odinga died. Kuro angom wala aramo meyo, yudhi makisumo nego be nyoro negre areyo. For what purpose? Erokamano Oscar Mondi. Penyo maduong' ahinya mantiere kar kae. To pod kaduogo kanya koro joga dwani mondo mwabi warangane kuonde mamoko ma pod wanyalo kete pachwa kendo wanyalo kete wiwa kaka oganda Luo mar mondo mi wane ni yudhe adieri oyudo resruok mosiko. Kisumo inyalo yawe yo machal nade. Inyalo yawe gi jonjorego, inyalo yawe kod ji man gi teko machal nade. Wakaw yo masani mondo mwayudane mabiro kae to bang'e ang' oduogo ka gi twak e tielo mogik. Kik dhi mabor. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together.
From the skyline of Kuala Lumpur at night to cable car rides above the clouds in Genting Highlands to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets, it's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Suluchna, in ring dhot machien. Nikech kapo ni laktar ni biro temo luongo nying ni tika, bed king'eyo ni mari koro rum, ng'ama biro dwari e odni. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu. Nyakora mogi jong machiegni wantiere kodi karka chenro en mar Mbaka Oromo chal mar Kenya. Kenya dhi nade? Yudhe dhi marach? Koso gi chal nade? Tom duko koda na wach yudhe ni. To yudhe ni chal ka to machiegni kod dod chunye maiye ahinya kama wantiere karkae. Mano kama wantiere kae kawaluo mana twak achiel kachiel. To gima wapenjo karkae e tielo ne mabedo duoko kaka natieko kae kod Oscar mar mondo mi adhi ane ira Audi Oganda e kaunti ma Kisumu. Nentiere gino mano wach kinde mokalo kanyo koda jaod bura kaunti ma Kisumu mabende en jalup governor e kaunti nogo ma Kisumu mano Ruth Odinga. Nowacho kanyo jotelo nego bed piny kendo losi kendo rangi ni ginya chopo yo makare. Nyaka sani ma sani osekalo dweche 2 arene gigi duto ne timre. Iparo nade gi sani kama wantiere? Bende romo ni osetimre? Ijadak ma Kisumu kendo nyawacho ni ne stakeholder kirango riwruoge ma kor gwenge. Adhi e studio ma Kisumu mar mondo mi atwag kanyo koda Audi Oganda. Audi Oganda kiwinjo penjo mapenji kanyo, bende romo no osetim? Koso itime mana gi kuku mar tenda rita kwe? To jodak upango rado karang'o mar rango weche mag arita kwe kopogore kata gi maguns? Ma en gima pok otimre Cleopas, and mane kama bende pod wabetie gi midhadhi. Shared responsibility ma security ni ok inyal kelo the two level of government kendgi to Mbaka. Governor ni represent level mar local county governments, then county commissioner or represent national government. But luora mar wachni one give many stakeholders. Judiciary nyaka kel on board, ODPP nyaka kel on board, kanisni nyaka kel on board, johala bwo umbrella margi na otelo nyaka kel on board, stakeholders madongo machalo jo transport gi mamoko go,
market gengo wadwaro stakeholder wach maruto dinga ni wacho ni en wach manyaka timore en wach ma jotelo nyaka yie bet gimomiyo jotelo gitamre mondo gibed piny to gin ma gin representative mawa achiel kuom delegation powers ma wamiyo gi kaka sama wago ombulu mar sama adhi mundu gokinyi kago ombulu social center cha a delegate a teacher a delegate power na ne leaders a legislation a representation kod mamoko go omiyo pach Ruth ni en paro manyaka koro jo-Kisumo duto o demand mondo jotelo gi whether giwinjire oro giwinjire kaachiel gi county commissioner national government gi county government gi stakeholder mondo wago mbaka ne en mbaka ma all of us nyaka koro wabedie mondo ng'ato ka ng'ato ochiw opinion ne mondo wawach weche gi elela kama nyao nitie nyao ni kanye kamano wa accuse police bende is true ni police eman nyap emok tim tijgi wa accuse Omolo gi joma moko gi Murkomen kaka PS is it true ni gigolo ga instruction moko piny ka mamiyo polisi ok nyal tiyo ni komak jomoko to jogi golo nikech mago osewachore magi wanyalo mna timo ka wago mbaka wach mar security light ma Kisumo ni osebetie achiel kuom kaka gino miwacho ni nyadie wach ma kata Kenya Power blackout ma saka sani jogi nyaka wakel on board mondo wago mbaka ni nyao ni kanye audi nyao ni kanye so that we accuse one another governor will be accused we accuse police been accused of paying gango gire to gikone ni nyaka wa yud way forward ni kwatieko burani action point gin mage mondo wasudi it is the only way ma wanyalo biro goe mbaka maduoko arita chien ni kamano okoyot ahinya nikech kata cultures moko machalo kaka jo-Masai gi culture ma Masai pod wuotho pengni sani gore go Kisumo ka Masai bende gi culture gi bende pod oting'o pengni gi wuotho ga wuotha koro magi mixed up mano mixed up ma kata kaka njoro gi bende wacho moko rwako le polise moko ringo ga piko polise bende ringo ga piko magi gik makoro nyaka wabedi tebo mondo ji ogoe mbaka mondo wakel arita makwe ne kare nyithindo dhi skul e yo makare osiptende wa obed gi kwe erokamano audio gana mbaka ma Ruth wacho ni nyaka bedie luoch kamano mbaka no ka onego bedi aduogo iri mondo mi ang' ayud wach mari mogik en abie studio kar kae mar mondo mi atwag bende kod Tom Duku kod Oscar omondi manie studio kar kae Tom Duku iloso kotenore kod kaka jowa nyalo yudo chiemo jowa nyalo bedo maonge kech kendo en gimoro ma wacho ka piny Kenya ne yudo uhuru ni gino mane da tiek kech tiek dier ine kanyo kaka oganda nyalo dak ngima moro makare nyaka kauno higni 60 gi wiye mokalo ng'ato pok oneno ber mano mar uhuru ma piny Kenya ntiere godo to gima neno en mano jende maonge kod tich kendo wach ni kembe gi en gimoro maonge gwengewa kidonjo Nyanza kiwuotho kata kia Nairobi kidonjo Nyanza inyaneno pogruok gi counties mamoko puothe kembe kuonde ma jowa nyalo bedi kacha ka yudo tich inene gi wang' machal nade kamibete gi kaka jowa nyalo yudo resruok musiko to jok matindo iwacho ni kembe mane ndiko jowa bende kaluwo mokono podho mokono lor nyaka kawuono counties wa onindo potential machal nade manyalo miyo jowa kata tieko skul ji ok bed gi riyo ahinya mar ringo biro manyo tich Nairobi to wan gi tich mwanyalo timo e gwengewa mano mapiyo kanyo nikech wadong' dakika 10 kende kata watieko Cleo josiasa ma Nyanza oketho puothe otieko go fertilizer ma oketho nwa puothe to wigi owil ni wan godhok gidiek gwen mwapidhi kor gweng' mone obeni loso delnigo an kana adag dana ne lawo oyo akia ni ng'e lawo oyo en golo oyo chieth dhiang' tipuki ndalo iwinja mane kaka ne cham chiek chon to jowa wigi owil wamigi county government ma they don't want to build research and education on it gin gima gidwaro ngo kodwa siasa gidwa kami pamo nigie bwana chon ne wan go jotelo mane kupamni jotelo mane dwaro value oluoch kanindi nyalo paro kina wamora gwa siasa ne moro ni ng'en ng'ama dichwen ng'ama kodonji ot tidwaro ni idonji ot madhako isapi mangeche ni sami donjo to ng'eni ni gichiemo makata kopo ni ng'ura to ono nyangi luonga
iwinja ngeche ni chiemo ni ot ong'eni jaduong' odonjo ole oko to sani ng'eni nyale oko bidonj bu dhako piny to itimo ang'o oko kata iduog chon nikech gimibiro go onge to luoch kanido go inyalo nwang'o ka ne gintie they looked at our value bugirango potentiality mane wan go ne ondiko jopuonj dabal ogut ema nondiko jolumina mang'eny mane e county government koro gima duong' mana so nyisi counties wagi odhi orang value mawa value mwanyalo produce kata achiel kata ariyo to kar kawo milion 20 idhigo i ground ka to rang pesa minyanyiewo go machines go potentiality magi mwanyalo golo no to ger kanyo gino bro kelo a lot of value kendo bed gima is research based gima research based bro promote education one obro gero laboratory obro gero research center ken giri gine ne obro keto seedling ma we can even trade obro kelo production okelo nyaka finished products kik waber jok moko kama waweyo gik manyalo anwa potentiality nikech kaka piny ni dhi clear I can tell you counties will be marked with what they can produce kapok atieko akiani biro miya chance ineno ka jo Migori ineno ahero siasa mar Ochilo go ng'ani Nyamita gianyre but very diplomatically ng'ato gon ng'ane chiwawa ng'ato gon Ochilo dhi kusoka dhi you'll understand there is value in their talks gima wigi will gon kanye monego bed producer rabuon kanye monego bed tim a lot of things you know nego ben san dongi so promote wa gik ma Tanzania donyo ng'eny korwa koni mo so that is what I can say. Thank you very much. Oscar. I'll take it up again very fast. One thing, Nduku, I thank you because you watch Mar Milungo no Chilo kod Nyamita. But remember, when Ochilo Kodobado were contesting in Migori, it was very, very violent. But currently, the Meta Kodo Chilo was very diplomatic. We must thank them for that. Bana Oluoch. Very easy again. It was development. What do we need? We need finance. Don't get one finance. One need budget. Don't get one budget. For those things to work, issue mare maendeleo. The most important thing in maendeleo, enga match, energy. Give more. Any country, you need energy and you need more. Don't get no one go. Aya, forgiving no timbre maber. What are mama moroka porose ketaya echiro. To minima uso kando us nyaka saa ng'wen otieno. So we need security. Don't get one security. Health. One need the most important thing kapok ichopo education. Any government and miluongo ni ngima thieth. Don't get health to one called Dr. Luga kod Amoth and director mar health. So we have the best bana onge chieng mobro bedo gi serikal ma jaluo ntiere strategic positions like this one. In gi governor, in gi finance. In the budget, in the security, in code health, then in code energy. That is government. It's done. Magik one need, apart from Gigo, Gumodo Onkanyo and Muradia Chel, and agriculture kende. The Mago are the most vital part in any economy. Jeche Moroma Bulungi ka Oscar Marmodo mi apenji penjo ni. To zini sa de ki watch mari mugik sani. En ber mane mar bedo gi positions gi duto mikwano kanyo in gi PS in gi CS in gi directors gi duto kuonde gi to kidhi hospital Kisumu district hospital ok yudi athi ori ni nyiew yath pharmacy because you don't understand government. Because you don't understand government. Ngamone go understand government. Ya pay mo di hospital. Monde kata mna devolution ma wan ko nyanza chande. Lokudhe mbaye manokeli. To we as four counties must perform marach kabisa e gigo. Sa nikoro internal security. PS mental security energy luo. Angomo watemo wanegere ka dhok Kisumu. We are misbehaving because of understand government. Watch my health. One called PS. Onego berni at least sanikoro juiced. One called the best medicines. Nikeche manaka kipogo serikal. Serikal imine serikal chande. To make sure niju thuru kwanza. Kaji thuru se yodo kore kipoge. Kanya duong resources betain. In a luo professional caucus. Manungo na robi karkai. Mbaka ne bugo gi jogi. Mbaka no wase go but I've told you. Kosul luongo gi chendo mar wacho one time gi two time. Ginga madhe dala ginga mokbe. Ambitious profession. Gigi emana sengisi kata kino videos mbaka mana uwe wach maga. Actually wasebedo ka watemo milongo ni human rights and what have you. Currently wadwaro milongo ni
rights mag empowerment. Empower our people. How do we empower people? Make sure ni pesa kapo na mio Cleophas. Kik ben pesa ni a mio Cleophas ka une lwete to kodhi subra ka to onge yath. Onge mabatimo. Okone go bedo guma ngane ne awacho guma nduku awacho. Ni fertilizer ka timo to puothe okwatimo miluongo ni soil checking. Mondo wangen fertilizer gi be gi produce gik mwatimo. Okone go bedo empower gik tangible and start by involving professionals. But so long as the politicians will carry the day mondo gine magi tingo miluongo community narrative. To wabro end up with negre ka dhok ka ji negre ka dhok. Erokamano inya Oscar ka chel koda ka Tom Nduku. Audio gada ntiere iri mar mondo mi ayud wach mari mogik. Nikech twak machako sani ok anya tieke sani sa oserumo ayud mari dakika achiel kende kanyo to watieke mar mondo molor cheno mar Mbaka Oromo kawuono kanyo kido thuolo man maloso gi jodak ma Kisumu kod alwora mare ikono gi ang'o sani ka iwuok e studio. Nyaka wago mbaka Cleophas gi jotelo, nyaka wago mbaka mar onge mar tich mar joma tindo, nyaka wago mbacha mar onge mar mier, wan gi joma dak e street kae makoro dongo tindo gin nyithindo, nyaka wago mbaka e muko mag johala matindo tindo ma oyae, nyaka wago mbaka e effective operations mag police, nyaka wago e mbaka, nyaka wago e mbaka jogo ma protect jonjore, nyaka wago e mbaka. To maduong' ahinya ni jowa mane sirikal kik yie dong gi mbala, jowa mane sirikal kik yie dong gi mbala. Aneno ka mbala dhi dong kuom jowa moko mane sirikal gi, mbala mar remo, mbala mar jowa motho, jowa minego to onge action gi, mbala ni dhi dong kuom joluo moko. Mane gima daher wacho katieko. Erokamano ahinya audio gada Tom Nduku. Audio konyo nyathi mane nogoyo ososicha kama nogole 1.5 million kuma noringo ka ene mo akanye ne ja human rights human rights ni en konchiel audi winje en moro ma pod luoko sopodi wacho ni jok manogo senator maviga Godfrey Osotsi noyudo 1.5 million kanye mar bail ekin mamoko mathoth useyudogi Mini sirikal mana manduku no majalony weche mag arita kwego. Sirikand no mano wacho ni joma nogo sosi moko noringo dhi Tanganyika. DCI wache kendo DCI maduong' mogik. Pod warito ni gisea Tanganyika koso podi. Kuma pesa ae Tom Nduku ong'eyo ni pesa ipogo Kenya ka. Kuma pesa ae nyocho wacho no ni pesa sani nindo kaluo, pesa nindo suba. Okapar ni millions go pesa mawuok go pesa sani ma Kenya ka te nindo thurwa koni. Koro kama giwuokie maber en guesswork mar Tom Nduku mondo ng'e ni giwuok kanye, giwuok suba koso pod giwuok kamoro nono. Kech pesa sani owacho ni wuok ni nindo koni. Erokamano. Pesa nindo koni. Erokamano ahinya audio gada Tom Nduku. Erokamano audio gada Tom Nduku Oscar Omondi kobedo kodwa sani. Sasa dakika 51 agono erokamano kobedo kodwa kar kae. En Mbaka nyakwara mag jogo ma pod wada goyo kar ka mar mondo mi warangi bedo gi gigi te ber ndi kendo gin kala maber. Inya bedo kata kiwacho ni wan gi jotelo gi te. Pesa nindo suba, bunde nindo karachuonyo. Gik mathoth timore. Wan gi director mochung' ne health, wan gi jatend migawo mochung' ne weche mag teko, omenda, wan gi jogoro mongirore, kuonde mopogore opogore. Directors wan go. Ahinya mar thieth ka, chiemoro warange ka, Sharon ong'aw karang weche mag county. Jotelo gi wan go duto, to yath onge osuptal. Ne konywa nade, ne konywa gang'o. Anyinga Cleophas Oluoch, Kisumu Kanyakwar mokeo nyaka Sangoriti masani. Erokamano kuom bedo koda kar kae chenro ni mar Mbaka Oromo chal mar Kenya. Wanero duche makinyi okinyi saa achiel nyaka saa adek kakelo ni chenro mar Rupiny e chal mar Kenya. Dakika osekalo 52 dwe mar dakika 8 romo saa 7 mano mar odiochieng' ma kawuono. Weche manyien biro ni kaka kod James Opondo. Weche manyien mabende donjo ni ka saa 7 wang' weche manyien mag migago. Oriti medeno Oromo gi TV.